Nyakwara Mogia Jwanga asingo nini akaw mana yoyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Koro aseduogo kae mar mondo mi amisi iso mar geyo gigo manitiere gazet. Antiere kae kod Jowi Raymond, jafwambo wadwa mar mondo mi walidhne gazet. Oyawre Jowi, ichiw nade okinyi ma kawuono? Oyawre nya Jowi sachiew maber. Mak mana kuma ahinya kach kocha ochiewa saa 8 otieno. Ang'o timore? Koro jogo oro na pichni. Koro kang'iyo to kora rito mondo type gimotimore. Kuma dhok ng'eno osebedo mang'eny nyakach. Koro kinyi ma kawuono e alwora ma Ngege gichak ginego ng'at achiel ma maling'ling wachore ni nikech wane tong'. Koro wane e kinde ma oganda ma kocha dhi e nyangu. To iwacho ni achiel kuom kitgi gi timbegi en ni ka gisedhi e nyangu to oyienegi timo sherehe gi dhiang' mokwal. Koro gikalo kiyo gibiro nyaka giduo koni to gikwala eka kidok kocha to koro inenore kaka ng'ama is a hero. Koro yudo ka nitiere gik moko minyalo tieki lakini ka pod kwame culture gi timbe kitwa gi timbe wato podi. Koro mane gima piny oru godo e gweng' ma Nyakach kocha ya area ma Ngege. Jokue dhok ochako kawo ngima ng'ato kinde ma bende koro ji ikore ne nyasi mar Christmas to koro weche mag koso bedo kod arita kwe makare gi chako kelo luoro. En gino malit ahinya kendo jogo mochung' ne arita onego bed ni nenane kaka inyalo tieka kido kaachiel kod timbe makamago. Kalure ni monj mitimo kinde ka kinde to ang'e ni mano ok en mokwongo. En gino mosebedo katimore onego bed ni nono matut mar mondo mi otiekane monj makamago. Inyanya to mano matimore e gweng'go mag Nyakach e kaunti ma Kisumu. Mago ni mos ahinya kalure ni mano en kuyo makoro ntiere godo kaka jogweng'a ma Nyakach kono. Kata kamano Jowi adwa ni wanon gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi ma kawuono wanyalo wacho ni chalre. Mano kotudore kod romo mar jatend piny Kenya William Ruto kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto notimo limbe ma apoya e dala Uhuru Kenyatta. Nyalo bedo ni romo makamano en marang'o. Adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation. Asawacho ni gazet mane wach makoro gimiyo pek okinyi ma kawuono. Kaloni ni kata jopiny bende ne ntiere kod buok koro gipenjore ni romo makama. Ang'o momiyo biro gi sani. King'iyo gazet mar Daily Nation gima gindike kae ni why Ruto Uhuru are closing ranks. Ang'o momiyo sani ema koro giromo. Nyalo bedo ni gin ang'o maling'ling makoro gitwake gi sani. Kopogore kod mano gazet ma Daily Nation bende omenyo weche mamoko ma bende wabobedo ka watwake. Kata kamano mae wach madwa ni wachak godo kalure ni en gino ma bende jo Kenya gombo ng'eyo ni romo makamae koro ang'o momiyo ne gitimore. Giketo penjo kae ni handshake nyalo bedo ni en mosruok moro makoro bedo e kind Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto koso ang'o matimore. Bende aneno komiye pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazet ni ma Daily Nation. Ing'eyo Joyce, anyalo wacho ni jasiki ma ing'e ni jasiki to ok didhigo kamoro. Achako gi ng'iyo tudruok mane nitie kinda Ker Kenyatta gi jalup ker manothicho oko Rigathi Gachagua. Kinde mane Ker Kenyatta obedo ker mokwongo kata jalup ker, ing'eyo ni jating' dai mare ne en Rigathi Gachagua. Matiende ni nitiere ng'e ng'at miket mabed jating' dai mari ma ene moloso jomiromo go kuonde midhiye gimoro amora ong'eyo. Mano ok ng'ama rach, mano ok ng'ama nyalo hinyi. Matiende migosi Uhuru Kenyatta gi Rigathi Gachagua nong'ere rang'eny moro matut. Achaka ng'iyo tudruok mane nitiere kinda Ker Uhuru Kenyatta gi masani ker masani William Ruto. Maendi ng'at mobedo jalupne kuom higni 10 duto. Kata ka ne nitiere moko mane ketonwa screen kata mane keto ni wayie godo ni rach to kanya paro kata kanya yie ni ng'at mane in godo gi tudruok mar rach chuth nyalo bedo jalupni kuom higni 10. Achaka ng'iyo tudruok mane nitiere kinda ker masani gi jalupne manothichi Rigathi Gachagua. Yes, anyalo wacho ni sama ne yiero ng'ama ne dhi bedo jalup ne nitiere ywaruok moro matin e kinda migosi Kithure Kindiki gi migosi Rigathi Gachagua. Madier noyier Rigathi Gachagua gima kizungu luongo ni under pressure. Ne en toka ne osekelo tungni achochni nikech nyalo paro kinde mane bedo nego beni kelo lendo no. Nobudho kuom thuolo maderomo seche moko modhawo. Mane momiyo anyalo wacho ni adier kinda William Ruto gi Rigathi Gachagua nok ber ahinya. Ang'o manotimore kotok ma osecham muma. Rigathi Gachagua nochako en obayo wach ne ker to obayo wach ne migosi Odinga to dhi moketho siep gi jogi duto.
nyaka ne ker cham muma William Ruto pok aneno kamoro amora manogolo statement moro amora marach ewi ker. Gima timore nyaka sani ni nogol Rigathi Gachagua e telo. Matiende ang'o? Telo kata dominance mar political dominance ma Masawa nodong' nono. Ng'ama ne nyalo chako miyo ji direction ma ji nyalo winjo ne en ker Uhuru Kenyatta. Dipo ni tok ka Masawa mar piny Kenya nosebarore, ker Uhuru Kenyatta dwaro mondo mi duond Uhuru Kenyatta duogi mondo mi contain Masawa ne yiero maduong' ma higa 2022 nikech wang'e adier ni ker Uhuru Kenyatta ok nyal duogo e yiero moro amora pacho kaendi. Gimonyalo timo en ni mondo mi obed in good terms gi William Ruto mondo mi gige mosebedo kotimo nikech asomo oboke mar Nation ite mar 4 kata ng'ama ondiko sigana ni ok ochiwo nonro mar gima ne giwacho. Adonwa dhi ite gazet mano mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazeti ma Daily Nation. Kalore ni kanyo bende nitiere mana maling'ling moko ma jomoko bende wacho ni gazet ni king'iyo to giwacho mani sources moko kata jogo mani machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ema nyalo bedo ni nong'iso gi ni limbe makamano jatend piny Kenya William Ruto notimo mar mondo mi owinja ne adiera ni ground wacho nang'o nikech wang'eyo ni tok kane osethich oko mano Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya kore ni mbi mar jatend piny William Ruto e gwengo mag Masawa sani koro dong' chien kaachiel kod kaka paro mar chik mar omenda bende noseruombore piny bende koro liekore ni mbi mare odok piny. Nyalo bedo ni koro odok ir Uhuru Kenyatta mondo tema ne ng'iyo ka jo Masawa bende nyalo rwake kose oyo nikech adira jogi wang'e ni Masawa mar piny Kenya nitiere kwano mbulu mathoth ahinya kichako kata gi od bura ma Kiharu ma bende en od bura maduong'. Ido ka ja od bura ma Kiharu sani otiyo e ground maber kendo ido ka itemo pak ni to ido ka gik moko mane ker temo kelo ineno ko temo panjo negi kidogo to ineno ka mago e jotelo matindo ma samoro wang' jo Masawa ne ng'iyo to ido ka gin ma gisechako kier ne ker Uhuru Kenyatta. Mana adier mana kaka wacho ni papo osebedo ma poth are ne thich oko Rigathi gi nyaka ne chwal paro mar omenda. Koro ido ka dok ir ker gi sani ochalo ng'ama koro manyo duol manyalo riwo kata nywando kanyakla ji duto ma nyaka gi sani ker Uhuru Kenyatta pod odong' jatelo ma pod omi luor korka kore. To embe nyaka ochik kite malong'o ne gima ground wach nikech nyoro kata natemo ng'iyo tok kane Mikai Kanze Dena oseketo wachno e mbui mano mbui no mar page no mar State House machon. To natemo ng'iyo gik moganda Kenya wacho ahinya to mawuok Masawa. Naneno ka pod ground poth kendo ne gisiemo wang' ker ni kotemo dok koni to kata gin gidhi were kod nikech lately osebedo ko enjoy support nikech tok yiero dhi moling weche gi be noweyo ok onyiso chung'ne wach be noko wacha ahinya mabe kanyo no miye max weche mag siasa nodok chien wacho ni an koro we retire kasetieko telo mara mar higni 10 modong' gi koro tinde aneno mane wang' joy to liekore nodo chieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo kata ne opiyo e gwengo mag Ishaweri mayudore Gatundu South e county ma Kiambu kar Saboro gi dakika 45 mano mar odiochieng' to ang'eni mogika ne onen ne gintiere kamoro achiel kod Uhuru Kenyatta mano e county ma Embu kama koro ne gintiere nyasi moro kata mar lamo kata kamano kane wang'iyo kaka Uhuru Kenyatta ne loso nokowacho weche moko mag siasa to koro penjo mapenjore sane kalure kod kaka Uhuru Kenyatta bende wanyalo wacho no osebedo kokao backseat e weche mag siasa bende onyalo konyo Ruto 2027 nikech wang'eni Ruto nyaka sani en wang'e ng'iyo mana mbele ni 2027 bro bedo nade. Jo Masawa mar piny Kenya bende sani koro nyalo bedo ni gin bende giseketo chung' margi to bende liekore ni jod bura mane luto mbolo mar thicho oko Rigathi Gachagua gwenge gi koro moko kuom gi luor kata dikuro kalure ni ground ok ber ahinya. Gima dhi timore gi piny kata gwenge ma Masawa en ni ker William Ruto no tugo karata ma nobago Gachagua nikech ang'o noloso duond bura achiel sama nothicho Gachagua dhi dala ka onge duond bura kende modong' Masawa mar piny Kenya en Jubilee ma pod otelne gi Uhuru Kenyatta. Koro wadhi ng'iyo ni to reviving Jubilee gi starting a new party ere mayot ere matek mane kwano ma jogi go nikech sama Uhuru Kenyatta oduogo gi Jubilee kata koko wuoyo motegno to revive Jubilee matieni pod odhi bedo gi jood bura mang'eny e gwenge ma Masawa mar piny Kenya ma pod dhi dictate political influence ne e gwenge ma Masawa. To mae kwano ma jogi goyo en mana ni mondo mi oduog jo Masawa mar piny Kenya riwruok mar Jubilee
duond siasa mar Jubilee. To sama oseduoge duond Jubilee to gin e lwet Uhuru Kenyatta. To kochopo saa siasa to en ema odhi dictate ni to wadhi komane. To winjruok aina mochak gi momondogi. Mage madhi determine to masawa mar piny Kenya dhi wachango. Koro ka sani Ndindi Joro mano Rigathi Gachagua pok ochako duond bura moro amora. Dhi chuno gi ni mondo mi giwuo e dwol achiel, gidhi dok e party mar Uhuru Kenyatta. To mano ema dhi dictate kuma masawa mar piny Kenya dhi in terms of political party gi political support. Yes. Adon waket tenge weche makamago kalore ni wang'e ni bende wan bende kaka jofombo pod wamedo ng'weyo maling'ling kotudore kod limbe makamano. Kata kamano gik manyong'iswa ni en mana weche mag chugo IEBC manyien kaachiel kod weche mag lokruok mar kor lwasi mane gitwage. Kata kamano wang'e ni nitiere matut mamoko mane gitwake odiochieng' manyoro. Adwa ni wadog chien nyaka it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro likore ni counties magwa sani koro lokore kaka kuonde makoro indike ji ticha sasa. Onike ka ni counties turning into employment bureaus. Kaloni ni nyaka sani likore ni nitiere counties moko mosetiyo kod omenda madirom bilion 38.69 makoro gitiyo godo mana e dweche 3 kende jowi mar mondo mi gichul godo sara. Kata kamano mano kaluwore kod report mogol kod controller of budget. Giwacho ni nitiere omenda maderom bilion 55.6 makoro nego be ni tiyo godo mane kinde dwe mano mar 7 kaachiel kod dwe mar 11. Kata kamano counties nyalo bedo ni koro wach ndiko ji e tich ema koro gitima sasa. Kata kamano weche mag dongruok koro gitima e yo makare. Kizungu moro wacho ni kata penyo ni but where is the lie? Miriambo ere kanyo. Kinde moko ka ne wanono oboke kana wacho gimoro kae ni counties kao omenda budget magolo ranyisi gi county ma Kisumu iro komegi kata budget mar bilion 13. To yudo ka bilion 13 yudo ka tamala 2 ema dhi weche mag dongruok. Modong dhi mane gima koro controller of budget owacho ni. Ing'eyo Joyce gimoro achiel ma tama gi counties gi. Kidhi kata okati marachi mfano mar Kisumu. To kidhi kata Prosperity House kama apise mag sirikal nitiere. To gina ji mang'eny morwakore maler to be giwuotha ma idho gorofa biro kama to ji tiya. Aya, koro dhi e units mag sirikal. Nitiere director 1, nitiere director 2, nitiere kia ng'o chief officer 1, chief officer 2, nitiere kia secretary, nitiere gina gima kizungu luongo ni duplication. Ena gima nalomoko naneno kata kidhi e Hansard. Keni nitiere director kia communication 1, kia communication 2, to kidhi ku to kodok essential services mano ECD ma chako puonjo nyithindwa from grassroots. Kichak idhi weche go mag health. Dakteche ywak pile ok ndik ji. Kidhi to gik moko mag kia protocol 1, protocol 2, gik ma kia ng'o kia what apane kaber to Migosi Odinga nokelo devolution kata loch gwenge. To nokelo mana ni governor kamano. Wadoge back samindiko chike kata ka jibro dhi referendum. To one of the units monego ng'i matut en structure mar devolution. Onego wak nang kowuok kuom deputy governor nikech wang'e ni boss hie to en governor. Governor nigi jalupne. Governor gi jalupne yiero cabinet. Cabinet gi onego beni gibedo gi staffs adi for them to be effectively functioning. Duplication moro mang'eny midhi yudo ka ji tara gi gane mondiki doing the same thing. Ng'ato kelo kalam to ng'ato kelo wi kalam. To sekelo to ng'ato riwo kama mago jogo setiyo. Ng'ani kelo gazet, ng'ani kelo mar Standard, ng'ani kelo mar Nation. Gitiyo the same thing. Ok watamore ni kik ndik tich, lakini ndik ji tich kwachako gi essential services. Puonj, thieth, gi weche mag gedo mag apaya. Wanyalo kata keto road maintenance naneno koketi. Joma nyalo konyo mondo apeyni wa kik kethre. Mago tije ma ok rach. Lakini moko ma onwore gi. Controller of budget ogolo gini. En gima it's now time monego wuoye wi wachni. Wandiko ji to wandiko jomage. Kok wanyandiko jo chiw thieth, kok wanyandiko jo puonj. To kare wawe mo nikech idhi yudo kata ka nyaka sani higani. Basari kende mano onego bed ni dhi e skunde. Ochopo by third term. Ji tichulo sara, tije to ndik ji ma ji dhi miche, kare gitimamo.
Sani kata kichako luwo gimoro office, kata kidhi mana procurement, idhi yudo officers mang'eny procurement mondo mi kata chuli chudo ni kende. Ochami. Ka pod wantiere mane counties kanyo, it gazette mar adek kanyo, bende pod aneno ka omenye counties, kaluwore ni nyaka sani wacho ni counties nokowinjo kwayo mano mar jatend piny Kenya mar mondo mi giduoka ne piny omenda ma gitiyo godo. Iwacho ka ni devolved units gobble up over 1 billion on trips allowances mane thuolo mar dweche 4 mano mag hik omenda manyien. Nyaka sani wacho ni kaluwore kod report ma bende ogol kod controller of budget, nyaka sani koro iwacho ni county assemblies osetiyo kod omenda madirom bilion 1.54 ma gitiyo godo kaka omenda mabalang' ma ichulo MCAs e kinde ma koro gichopo e county assembly kacha kata sitting allowance. Kachiel kod mane 1.5 billion bende gisetiyo godo oriwo omenda mosechulgi kaka sitting allowance, kachiel kod omenda ma gisetiyo godo e wuoth ka gidhi e pinje maoko kata ka gidhi e limbe e pacho kae. Mano e kinda dwe mar 7 kachiel kod mar 10 mano e hik omenda manyien. Ka bende nitiere omenda mano madirom milion 290.23 ma bende osechulgi ka sitting allowance, kachiel kod omenda madirom bilion 1.257 ma gisetiyo godo e wuothe mag pinje maoko. To wacho ni mano en medruok kowuok e milion 863 mane gitiyo godo e thuolo makamano e hik omenda mar 2023-2024. Matiende ni counties pod itiyo kod omenda iyo marach. Wang'e ni magi duto timore, wang'e ni nitiere jogo mane otimo hala kod counties pod giywago chulo, suppliers pok ochulgi, nitiere gope mopogore opogore ma counties pod nitiere godo, nitiere jochiw thieth ma Migori mano chungo mana ng'anyo margi kaluwore ni pok ochulgi. Ne giwacho ni koko chop dwaro margi gibiro dhi e ng'anyo. To counties tero tiyo kod pesa rietha, en gino malit ahinya. Mae poko mako dhogi. Be ni winjo ndalo mane MCAs odhi Rwanda timo benchmarking kaka ichoko takataka. To pok yudo benchmarking kaka iloso sabun moro mini. Sabun mar pi. Mar pi. Anyisi ni gini ni onego ok ang'eyo kaka onego time, lakini ka ber to onego wa revisit structure mar counties. Kaendi nitiere a lot of loopholes, yani kwali gi dho kalam ma soft kabisa. Iyudo ka sani kidwa ndik ji tich titimo ni Homa Bay miyo jo Homa Bay first priority. To kochopo saa monego bed ni ji dhi discuss gini to koro Homa Bay rach negi, burano idhi gocho Lamu. Kendo sama gidhi gi ndege, idhi gi gimoro amora. Ok watamore sometimes off ikawo matin. Lakini koro kata Joyce, wach mar mana dhi discuss kata weche health. Koro health committee osewuok ni wacho weche daktari gidhi wacho Mombasa. Mondo mi gibeda beda Kisumu to gani dakteche wa nigi ng'anyo kama health committee bedure meeting saa 8 e plenary tok assembly. Iyudo ka mano gisewacho ni nikech ng'anyo moro landi wadhi wacho wach ng'anyo ni Lamu, wadhi wacho wach Lamu ni Nakuru. Magi e softwares mikawo godo omenda e counties mitiyo godo arietha makaber. To nego beni koro gi tighten structures. An kanye kama podayo kapok onyiswa clearly kaka structure mar counties nego bedi. Nikech ng'ato ka ng'ato en kobiro to biro gi format ne, ng'ato kaka biro gi format ne. To gin jokuoge makwalo maler ma ok ding'e. Koro wabiro medo ywak to essential services to onge, to expenditure moko ma necessary to pile medo mana medore. Kopogore kod mano kapod wantiere nonro mar gazet, adona dhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Wang'e ni Raila Odinga mane en prime minister ma pacho kae olap dhoge ndonga ne bedo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika. Osebedo kowuotho e pinje mopogore opogore mar mondo mi oser ombulu kowuok kuom jotend pinje makamago. Wang'e ni chieng' tich abich mano mar jumani wabo bedo kanyo kata biro bedo kod debate mano ma owach kanyo ni luonge kanyo kod Kiswahili ni mjadala Afrika, kama koro jogo duto ma olap dhogi ndonga ne bedo jakoma mar riwruok pinje mag Afrika ibo bedo ka giyango chenro mopogore opogore ma gintiere godo ne pinje mag Afrika. Raila Odinga kanye makoro bo bedo ka orakore kod jowetegi ma bende dwaro kom makama. Tiwacho ni twak makamano kata debate makamano bro bede dhok 6. Wang'e kanyo ni obo bedo e dhok Kiingereza, dhok Kiswahili, Spanish,
Spanish, Portuguese, French, kachiel kod dho Arabic. Mago moko kuom dhok ma pinje mag Afrika wuoye. Nyaka sani wang'eni Raila Odinga nitiere e ng'wech ma iye tek ahinya. Wakuoyo ne mana hawi maber. E kinde ma kata odiochieng' manyoro nwaneno ka ne nitiere Morocco kocha. Bende temo lombo jo Morocco mar mondo mi obi olut ne ombulu. Anyalo wacho ni mokwongo mana kaka wacho hawi maber ne Prime Minister machon. Gimoro achiel ma nyaka wang'ere ok nikech wanonagi kata wanang'o, lakini nyaka wayiere ni Migosi Odinga nigi lony kendo en gi information ma is so broad, out of experience, gi ike gi bedo e struggle no. Ing'eni kata in e iye ka indi ing'eyo rooms gi, inyalo wacho ni kidonje reception 1 2 3 4 ok nikech ing'egi nikech opuonji, lakini ing'egi by the virtue ni isebedo ka indi experience. Mano bende mocha kwa attribute godo Migosi Raila Amolo Odinga. Weche mag Africa uwinjo kendo en gi a lot of information kata a lot of history maber. To koro history gima koro wadwaro gi ni mondo oketgi practicality, oketgi e tim. Apani debate ni kawa beda soba maber mo winjo gima Migosi Odinga wacho, en gi a lot of information makata jok mamoko mopiemoge once in a while osewacho ni gi admire the rich in history ma Migosi Odinga ni godo. Age allow it to have that experience. Osebedo kotimo campaign mar adier, ok wanyase nikech osewuotho e pinje, osebago romo gi jotend migepe kata jogo mochung' ne pinje ma oko, ker mopogore opogore. Nyaka gie sani nyoro ne en e piny Morocco, orado gi jatend wechego mag pinjego ma oko, osewuoyo. Adier campaign mitime pinjego ma oko nikech iwuotho gi staff tidhi gang'o, osebedo very costly. Kanyo be nyaka waduok ne ker erokamano nikech osire gi chunye te. Gima sani nyaka de wawach ni koro sa to oromo nikech higa manyien to wadhi e yiero ni. We warit debate ni mondo wadho assessa ne kod tenore gi debate. But gima ng'eyo ni yiero ni to ok bed formed gi debate. Obedo formed mana kaka iwuoyo gi ng'ato nikech iyudo kokawo thuolo ne odhi e pinje gi achiel kachiel. Nyocha en e pinjego mag ECOWAS. Owuoyo gi ker go kamano sani koro en e piny Morocco. Kochopo sa debate bende ji biro ng'eyo. Kata kamano wan wakwayo ne mana hawe maber, osedoko wuod Kenya, osedoko wuod onagi. Alama but osetimo maber in terms of campaign, osebedo gi structure maber, information bende en godo monyalo provide. Koro mana kaka nyalo ketgi e tim mondo piny Afrika bende wawuog e twech mar pinje jo wagunda. Adier kata ko wacho ni piny Afrika wan thuolo kata wan free, to pod iyudo ka gik mang'eny pod bedo determined. Kata nyoro ni winjo ka iwacho ni ker norado gi Migosi Kalonzo Musyoka ma bende wacho ni influence mar pinje ma oko pod nitiere, lwedo mo ne nitiere robono. Koro gik mang'eny pinje gi mag wagunda pod decide nwa. Koro kwa dwaro liberate Africa, wadhi gi joma ni gi experience, joma ni bold enough manyalo wacho ni maendi ratong' to mara kwa to mara mbulu. Mane gima Migosi Odinga offer e yiero ni. Wakwayo ne mana hawi maber e seche makoro entiere ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika, kendo warito mar neno kako bobedo ka otwaka mano chieng' tich abich mano e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia, kama koro gibo bedo ka giyango gik mopogore opogore ma gibro bedo ka gitimo ne pinje mag Afrika. Mano mowach kanyo ni en aspirations and goals of Agenda 2063. Ang'o ma gibro bedo ka gitimo ni kochopo higa mar 2063 ochopo kare ne pinjego mag Afrika. Koketo weche makamago, it gazet mar 7 kanyo bende koro nitiere mano dwaro mar chuogo duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC. Nikeka ni Ruto Uhuru wade into blame game over IEBC impasse. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Uhuru Kenyatta e kinde mane giromo odiochieng' manyoro no yangore ne gi temo mar mondo mi gi sundane mano paro mar chuogo IEBC mar mondo mi hotel ne yiero mano mar 2027 kaachiel kod kiewo makoro nyaka sani pok onon kendo nitiere by elections kata yiero madundo monego bed ni time pacho kae. To ng'eni kinde ma magi duto timore nitiere blame game moro matimore kae. Wang'eni nyaka sani IEBC pok ochuogi kaluwore kod buche ma pod nitiere doho. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka en bende nyaka sani koro owacho ni koro ni gino nitiere lwet jatend piny Kenya William Ruto. Ni jatend piny Kenya William Ruto ema koro nyalo ng'iso joge kata lange mondo golane buche manitiere doho mano makoro chungo chenro mar chuogo mar yiero commissioners mag IEBC. To ng'ene kinde ma magi duto timore bende nitiere duond burano mano mar National Liberal Party. Gin bende nyaka sani koro giwacho ni Kalonzo ok wach adiera. Kalonzo ni Kalonzo bende ne nitiere ywaruok ma ka ng'at ma wuok e Wiper
kose ng'at mawuok e National Liberal Party monego bed e kind aput Yes. monego bed ni yiero commissioners mag IEBC. Adiera koro nitiere kanye. Kata kamano jopiny bende dwaro no yier IEBC mapiyo mondo jogo maonge jood bura oyuda ne jood bura kokale yiero madundo. Jogo monego bed ni timo negi boundary review bende oyuda ne kio manyien manyalo konyogi e gwenge mopogore opogore. Wachni kwa uwe mana machuok. Mokwongo wayiere ni IEBC dwarore. Mano luongo ni level playground. Waket papo bed marom. Kik jomoko tilt margi kamae. Mokwongo wayiere gi duol ma fair ni IEBC dwarore. Mar ariyo wadoge ng'ama wacho adier ng'ama ok wacho adier. Pok awinjo kama ker ma pacho ka indo tamore ni kik chuog IEBC, lakini lwedo nyalo bedo. Kata koko wacho to lwedo nyalo bedo. Migosi Kalonzo Musyoka mae jatelo achiel ma an pok ayiega gi wechege kaluwore gi chung' mare nikech ang'o duond buch Wiper nonego bed ni golo jachung' kapod riwruok mar Azimio ne ni kamoro achiel. Wechegi ochako kethore sama koro Azimio ne baro ma ODM koro dhi e sirikal to Azimio dong' gi joma moko mabe koro Azimio ODM omake koni to Wiper omake koni. Gima ne timore ni ng'ama nonego bed ni gwelo e kinde mane Azimio pod ni kamoro achiel ne en ng'ama ne wuok e duond buch Wiper. To the moment mane Kalonzo chako dhi kamaindi to ODM withdraw support margi ne Wiper. To kae kama Kalonzo koro chako ywage odayo. Kama koro no koro wuoye ni ong'eyo maber ni ng'ama nonego bed ni keto kaindi ne en ja Wiper. Omiyo nyaka sani gima wanyalo wacho ni waseyo gwang' to wase gweno. Jogi richo te nikech interest nitiere kanyalo paro kinde mane The Cherera Fo notamore. Ido ka joma nogwelo gi negi serve interest mar duond bura machielo Azimio nikech ne giwacho magikwedore jomodong' ne ni kocha. Koro ido ka nyaka sani ker William Ruto ni very cautious ni kata ka odhi sama koro osekelo jo ute buchegi kamoro achiel. Gimokwongo ng'eyo ni to be ginyalo wuotho kanyakla. Kora pani kata romo moko mosechak tim ka en manido ni mondo kel Kalonzo koni mondo ng'ate cha odonji interest obed nikech IEBC kaendi to gwele timo ga interest. Omiyo nyalo wacho ni nyaka gie sani ng'ama nonego bed ni yiero ne wuok e duond buch Wiper to wuok mar Kalonzo koso riwore gi Azimio emokelo riw. To kapod otudore mana kod wechego mag IEBC ema dwani wadhi e Machinglo kata katun mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni ma Daily Nation kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono jowi. Machinglo makamana adwaro ne japiny bende onene kata wayude achiel kachiel e yamo eka wachak losi adiera gin weche matimore pacho kae mano kotudore kod chuogo mano IEBC. Kwanyalo mana yudo Machinglo makamano mana kaka wanyalo neno kanyo jowi be nyalo pogo gi inyalo pongo gi wi ni Machinglo makamayo wacho nang'o ineno kamalo kanyo IEBC must be properly constituted. Nitere ng'at moro mawacho to ng'ama wache no kwang'iye to wanyalo pongo gi wiwa ni en sura mar ng'ato piny ka bende koro en IEBC be Machinglo ting'e ni en msema kweli. Okay. Ineno maendi uniform moko mane jogi ne twang' moko machalo mag jo scout to be gin mag jo jeshi to ndalono campaign mar Azimio mera warwako uniform jirweko ma bas maendi en ogayo ma duond buch ODM ma migosi Raila Odinga kendo en kanyo gini ni mar Azimio seche gwanyalo wacho ni no breathe fire ne kakoro wacho ni IEBC must be properly constituted ni magi gin Cherera ma Cherera gini mara Cherera gini somo gicha kaka gino is unfair to mera migosi Odinga breathe fire ndalo no rako regalia mar Azimio to banka nege setimo handshake makoro chako rwako kaunda mag Afrika mo campaign godo Morocco to campaign godo inene koro sechego koro okodwa boya ahinya ne ling matin wang'iyo gini tadi adier mane gima osetimore nikech ndalo cha to Cherera Fo ma kiao ng'ato nowacho kata kamoro ni debed ni en IEBC must go sani to IEBC do said they to en mani koro wa observe table manas chiemo te ling matin ok wanyiewe Tino no ka jal mang'iye kanyo ka koro wacho ni IEBC
wang'e surane kalone mbo rita no da wachango to wang'e ni nyaka sani koro gintiere kanyakla matene no konyal wacho weche masiche moko pingo kat machielo to magi wang'e ni gin mana weche mag siasa kata kamano kaka isewacho ni bottom ground en ni IBC onego bed ni chuogo kalone nitiere chenro mathoth ahinya mochung kalore kod onge mag commissioners mag duol matayo weche mag yiere pachoka IEBC jo yaneno ka thuolo marwa manomiwa nonro mar gazet okinyi makawuono serumo kalore ni gazet mar The Standard bende okinyi makawuono wanyiso japinya ni weche mag imiyo pek ket kod mago manitiere mar Daily Nation ginto ne gindike kai ni secrets of Ruto Uhuru meeting ka bende weche mag IEBC ondika oket picha mar Kalonzo Musyoka kanyo ka koro wacho ni do not blame me Kalonzo says of IEBC panel delay kachiel kod weche mamoko gazet mar The Standard bende omiyo pek okinyi makawuono kata kamano yena mar mondo mi watiek gazet gi kanyo wach ni mogik Jowi ka watieko nonro mar gazet wach mogik nyocha wan pautuke kaendi Saturday wan kanyo gi Milton otema chilari adek go to neno ka sechego yiero mar FKF na dhi mbele lakini orumo kwa setieko show then koro nyoro Cleo temo manyalo timo ambe yie nage duonda mondo mi aor poch gi pak ne tim manyien moyier kaka ng'atno mohero wechego mag tuke adhula to be specific wadwani mondo wane changes mondo adhula obede kaka achiel kuom employment sama counties yiero mana jondiko mang'eny ka to wambe wabedo gi employment nyalo bedo football koro yiena mondo mi aor congratulations ne Hussein Mohamed to in specific ahinya bende ne osiepa ma bende koro kawo wechego mag telo mag adhula Nyanza iluongo ni Kale Collins mano director mar sports ma Bay County en masani koro weche duto mag tuke Nyanza donje apise poch gi paka ahinya ne tim manoloyo waduto waketo nyong'ong kaka ute fwambo kinde mochon ne nitiere riwruok ma jofwambo niluongo ni SJAC mane ng'iyo wechego mag tuke ne en very vibrant regime makoro nodhi ni nodwa diko wi ahinya warito neno kendo wan gi geno mathoth gi duol moyier manyien ni weche tuke pacho kaendi bro ng'aw e rang'iny manyime congratulations poch gi pak na the winning team and to my friend Kale Collins kamora mora ma entiere abenen no ka gazet ni mar The Standard ndike kai ni this is what awaits Hussein and Mariga at Kandanda House mano ko tudore kod seche moko lokruoge mopogore ma onego bed ni gitimo kata gik monego bed ni giketo kare e kinde makoro gitayo weche mag tuke pachoka erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne Nyakwara Mugia Jwang gazet momori Nyakwara Mugia Jwang e kinde The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor